En geno mar nyakwa Ramogi ni riyo makare machiegni weche manyien ma kagi kacha nyinga Milton Ochieng Awuor. Doho mamalo chiwo chik mondo chung kuom kinde yango ng'ama dhi kawo kar Rigathi Gachagua kaka jalup jatend piny nyaka winj bura mochwal e nyim doho tarik 24 madweni. Jang'ad bura Justice Chacha Mwita ogolo chikno mana thuolo machuok tok od bura puodho welo mar Kithure Kindiki kaka jalup jatend piny tok kanowale gi jatend piny William Ruto. Ogai mar doho Martha Koome biro chuoga put mar winjo burano. Jod burano ogoyo ombulu mar puodho welo mar Kithure Kindiki kaka jalup jatend piny tok kanowale kod jatend piny William Ruto. Maromo jod bura 236 noluto ombulu mar puodho welo no e chenro manotelie kod spika mar od bura mamalo Moses Wetangula. In view of the foregoing, honorable members, and having perused the attached documents, I am satisfied that the candidate meets the requirements under Article 148 as read together with Article 137 of the Constitution to fill the vacancy in the office of the Deputy President. Consequently, the nomination is properly before the House for purposes of the decision required under Article 149(1) of the Constitution. Honorable members, Article 149(1) of the Constitution suggests that states that upon receipt of a nomination of a person to fill a vacancy in the office of the Deputy President of the Republic of Kenya, the House is required to vote on the nomination. Considering that the House is scheduled to proceed on recess at the rise of the House this afternoon, I'll convene a meeting of the House Business Committee immediately hereafter to deliberate on the next steps to be taken by the House. Thereafter, I will guide the House on the decision of the House Business Committee, and the House is accordingly guided. I thank you. Oganda e kaunti ma Migori orwako okang' mane okaw kod jatend piny William Ruto mar gwelo ngire Kithure Kindiki kaka jalupne bang' ka Rigathi Gachagua nothich oko e lemo mar jalup jatend piny. Giwacho ni kopogore kod duoko lemo no ne oganda jo Masawa, Kindiki ni kod lony ma oromo mar bedo jalup jatend piny Kenya. Oganda jo Migori bende komachielo orwako okang' mane okaw kod Senate kod od bura mamalo mar thich oko Rigathi Gachagua e lemo mar jalup jatend piny Kenya. Kelo jalup ne ayiego, gimomiyo ayiego, oduoka gino kama ne nitie cha mondo jo Kenya kik neno mae jalup ne tich, oneni ng'acha tich otamo replace ng'ama nyati. Kom mar DP kata jalup ker mar Kenya duoko Central, mano e achiel kuom rieko ma William Samoei Ruto tiyo godo so far. Dine bed ni kero ko kawo telo ni moduoko kuma ne entiere ma en Central Kenya. Liet do bede Kenya ka chala ka gima ne joka dhi neno ni girige ni otimruok nade omagi. Koro komi Kithure Kindiki, jo Mountain be omora kode, to wakwaye Kithure Kindiki kosedonje power to kik otimre kaka nyawadgi ne timore. O make sure ni Kenya obedo united, ngech ji te gin jo Kenya. Senators be notiyo gi wisdom maduong' kabisa. Gigo kura kaluwore gi pend chik achiel kuom achiel. Manyisore niya, mane rach to nokogone kura, to mane ber to nogone kura. To gik mane jo senators okalogo endi, gin adiera, abich mane okalogo ne gin gik ma adiera kabisa. Mokwongo, mondo mi obed fair, okawa komno mondo duok Mount Kenya. Kaka ne en mar jo Mount Kenya, Gachagua omigi amiya. To pacha be owuon ne neno ni Kithure Kindiki ber. Nikech Kithure Kindiki osenyiso picha mar telo. Number 1, ok en jatelo mohero wuoyo mang'eny. Ing'eni kom mar bedo deputy president ni oyiere mar assist president e yore moko. Koro ok dwar ni in bende ikelo weche ni moko mang'eny maka president odhi kamoro wacho gimoro, in bende ilwori wuoyo tok. Jodak ma Mombasa ogolo paro mopogore wi Senate thich oko Rigathi Gachagua kaka jalup jatend piny. Joja oko gi mathoth. Kalure gi wach miwacho ni mar thich oko jalup ker, an anyalo wacho ni od bura mamalo gi Senate notimo kare kalure gi chik. Nikech kalure gi chikwa, kinde no nitie duration momigi ma nyaka gitime tijni.
to ne waneno ka jalup ker ne nitie nyaka daka mogik mana wan gima nobuogo wan kochopo daka makoro onego bed ni en bende dhi penje penjo to kelo wiye no tuo to kaluwore gi hali manyie Kenya nitie nwadon wang'e adiera gik matimre ne jo Kenya omiyo ana support gima ne jo buda mamalo gi jo senator timo. Gi nyinga iluonga ni Paul Tocho. Chenro no kaluwore gi kaka nye waluwe nye gita e yo maber. Nikech king'iyo gika nye gin 11 to maricho nye gigolo oko. Mabeyo bende nye giketo kando. Koro mano automatically ng'isi ni gino nye otimre e yo makare fairly in short. Mokwongo adwoko erokamano ne TV Ramogi kod Radio Ramogi kech gisebedo joma beyo kendo gisemiyo luo dongruok. Mokwongo kapok achako loso anyalo timo mos ne jowa mane oyudo tabu sango kod chula mangima nikech aneno ka pi oturowa. An kaka ja siasa matene ma Mombasa mano nyaka wachi kech atimo negi mos. Mar ariyo bwana George, anyalo wacho ni bunge nyiche naneno ka 281 gi 44 to nyoro na aneno ka 54 nyotelo ga 13. Anyalo paro ni chik oluwo wang'e kaka nyicho nopangi. Gima nyalo nyiso ker ka ero ker kendo ka luoro ker ni ker mondo koro bed soba mana kaka nyicho neno ka GNC nyicho terowa matek ma nyoko yot. To koro wadhi ne nyake kaunti ma Kiambu wawinjane gima giwacho e wi thich oko Rigathi Gachagua. It's something that it's a script that was written for them to read on behalf of their masters. So, to me, I see no future if you don't set a pace, if you don't set a precedence. I really don't see where we're moving as Kenyans. Sisi tulikuwa tuko high hope Gachagua atatufanyia development. Hata 2027 wakirudi tutapata maendeleo. Sasa ile miradi yote ilikuwa imeanza, hatujui kama hata itamalizika. Hatuna matumaini. Wamepiga mwenye tulikuwa tuna our hope, where our hope was, and it is so frustrating. Yes. Hata makubaliano ambayo huwa yanafanywa sio makubaliano ambao watu wanaheshimu. So kwa hivyo kwa sisi as far as we are concerned, we just want work to be done. Can we have service delivery? As taxpayers, can we get value for our taxes? Sisi wananchi tunaangalia na tunaona venye kunaendelea. Na sitaki kusema mengi juu watu wamekasirika. Kusema ukweli watu wamekasirika wakati gharama ya maisha imeenda juu. Kama sasa tunasikia stima imetoka 16 shillings per unit to 30 shillings. Sasa tunajiuliza yule mwananchi ako chini kabisa atasaidika na nini? Na tukikumbuka tuliambiwa hii ni serikali ya hustlers. Yule mama boga nani anafikiria yeye? Yule jamaa wa bodaboda saa hii nani anafikiria yeye? I wish kama wabunge wetu wangekuwa wanajadili maneno ambayo inahusu mwananchi wa kawaida. Kungatua Gachagua haitakuja kusaidia uchumi. Jodak ma Kisumu orwako ng'eto mar Senate mar thich oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua e apisi. Moko kuomgi kata kamano wacho ni owinjore othiche oko en kod jatend piny William Ruto mana kaka ne gidwaro e kinde manikawo pachgi. Agone jo Kenya erokamano, jotelo, agonu erokamano kuom thicho Gachagua oko mora nikech Gachagua ni nopogo jo Kenya. Gachagua ni nochungi joge gi kende taparo ni jatelo moseyier en jatelo mar ji te onigo beni otelo ne ji te. Mar ariyo ma puonj ne jotelo te king'eni ne wayieri to kitinwa mowinjore yiero jomitiyo negi imbe inie yo kaka an mama mboga manuwuondo kawuono aduoge wang'u adwa na wachnu adier ananeno ni kufa makanga kufa dereva tende natemo wacho niya Gachagua osenyono koruta kwayo gi ng'uono komno aneno kendo kori wuogi. Gachagua kayweyo dala erokamano oyawo wang'u omiyo wang'e ni kare sirikal yiero ji based on your shares manyocha wakia. Wan wang'e ni wapango line to wago kura kare gini yiero ji on shares. Koro wang'e nyaka sani wan kaka jo Kenyans man piny wang'e ni kaka wan piny ni ok wanyadhi malo nikech waonge shares mwanyadonjo godo e government. Koro Gachagua, as you relax at home,
ya wang'wa wang'e gik matimore government mondo Ruto be oluwi udhiyo. Golo jochagwa no ken ichu nikech nware ichuwa ma jopiny to kwaneno ka sirikal odonje mano ne giweya weya ok gidhie kata bok giwachi dhi mar Gachagua to ber to ji pod odong' ka mang'eny tamor gi senate oting'o joma riek joge Gachagua nyo dwaro rig Gachagua in kendo but yo ginene maber omiyo ayie kod senate. Brenda Njiraini obedo jaloch mar tugo mar go punda mar Shabiki Jet X Big tok lo $1.3 e tugo motiyo gi siling 200 kende. Brenda wacho ni dhi tiyo gomenda go matieko chenro mage mag dongruok manotimo kendo chako ohala manyien. Noketo bet e Jet X kendo ndeke nofuyo mogolo omenda no e sama nochopo $1.3. Inyalo loyo milion modhuro mag omenda e dakika kitugo Shabiki Jet X kidonje shabiki.com. Nimekuwa nikicheza Jetex kwa muda mrefu. Nashinda kidogo, natoa, naekelea ingine, natoa. Hii wakati nikaekelea 200. Nikaekelea 200. Ndege ikaenda, nikangoja, nikakuwa patient enough. After imefika 1.3 ndio nikaitoa. Ni kama aviator but Jetex iko sawa. Yani ina nini muda mrefu. Inapeperuka kwa muda mrefu. Na watu wamegundua kweli? Watu wengi wanajua, mtaani watu wanacheza.